apaya mago manotimore iwanyo county kin county ma Mombasa kod county mano ma Taita Taveta kama ne jopuonjre ne ntiere e basgi mano moweyo ka ji 11 ne owito ngimagi. Mae masirano mar apaya ma bende ne obedo okelo lal mago mag ngima ne jogo mane ochopo kar kanyo achiel kachiel ma odiochiengni ma kawuono oganda chopo kendo gintiere gi paro mopogore opogore ni ang'o ma de okel masira machalo kama. To oboke en achiel kende Nyakwara Mogejwang' e county mano ma Migori ng'at achiel owito ngimane, county ma Bomet ji 5 owito ngimagi. Masiche mag apaya Nyakwara Mogejwang' kama gintiere mago kama noweyo ka jopuonjre ne oyudo masirani. Lal ne chal nade? Adaro wako wenda okinyi ma kawuono mondo mi gangi miwa paro ma opogore opogore kotenore koda masiche ma kamagi ma bende osebedo kanyo achiel kachiel. Tangeni wan gi weno ma bende donjo sana mimi thuolo moso gandawa mondo mi angwa chaka chenro achiel kachiel. Mano wakili Willis Otieno oyawre kendo machira Mogi TV e rupeny kawuono. Ora nyakleo chero kamano kuom roko kae. Ero kamano ahinya kuom chopo kendo wada mana chako Nyakwara Mogejwang' kod masiche mag apaya kama gintiere kae. Okawach ni ntiere masira motimore kawuono gokinyi kata kamano pok wayudo report market kod mano. Kata kamano achako kodi wakili Willis Otieno kata kaka jam chalo kokanyo. Mokwongo mar achiel kuom gigo pa bende mono oganda chopo e saa madwarore. Kiwinjo masiche machalo kamagi mag apaya ka gitimore counties wa nyoro kende oganda moewo 16 mano land kende gin 16 ji 5 Bomet ng'at achiel Migori ji 11 mano ka irango mano keto bas mar Kenyatta University mano ka gintie county na Mombasa. Anya kuong kawacho ni agolo kuyo na makende ne jo familia ma owito jogi. En wach malita ahinya ka uwito ng'ato e wach mar masira ma apaya ndara. To gima duong' makoro nego bed nwachako wacho nikech masira to timre nwa e ndara pile ka pile. Samoro koro nego chopo samo nego chak penjre to infrastructure mwan godo Kenya ka be en nderni moromo jo Kenya tigo gi sani. Kichido kan ndechni mitiyo godo gi ndara ma Mombasa Road. Ndara manolos mana karibu 1980s kucha. Namba mar jo Kenya osemedore. Namba mar jo matiyo gi ndechni osemedore. To ndara kano chal lena achiel cha. Kadi achiel madhi Mombasa gi kendo achiel maduogo. Koro iyudo ka jo matiyo gi ndara ng'eny to ndara to komedre. Ndara ena ka nen cha. Koro safety bedo shida maduong' e ndara kainano. Samoro be ng'ato nyawacho ni onego bed ni timo training ne drivers gi joma tiyo gi ndara mondo ne ginya tiyo gi ndara yo giriembe yo maber kikel masira. To kata ka driver bedo train ke joka par ka driver te mariembo geche ni ok gin train kata giriembo geche. Samoro en infrastructure mikete gi garino tin kabisa mgata kako nyalo maintain control garino kapo ni gimoro timre apoya bedo matek. Koro mano e gima naneno maduong' monego wachak kaka jopiny ng'eyo nikech wasewuoyo wach ni mang'eny osekel Nyikal koblo osekel gik mang'eny to masira to medo mana bet mbele. Samoro koro ndara mitiyo godo ni e marach ok en driver kende marach. Koro sirkal bende obed ni ng'iyo gima duong' ni eka nyalo los ndara e yo mandara bedo godo ko bedo wide infrastructure project kata ko bed 8 lanes ng'iya Thika Road ka en ndalo mane koko lose malong'o. Thika Road be jinen masira mang'eny kamae. To gi sani chakre los ndara no bed super highway aka en no. Iyudo ka koro jo accident masira mag apaya ndara bet odok piny. Koro samoro ka Mombasa Road ni. To ka ng'iya from Mombasa Road nyaka Kisumu, Nairobi, Nakuru, Kisumu. Bidhi kata kendo nyaka Malaba. Mano en ndara monego ka ber gi wuon. Wachak ng'iyo ni nikech en national artery. En iluongo ni leb maduong' mar Kenya. Onego lose in a way ma obedo ndara moyawre maber, obedo gi kata first responders mobedo stationed at different points. Makapo ni gimoro timore to ginya chope mapiyo. Ndara mobedo marked maber, ndara mobedo gi kata speed controls oket malong'o ok maro masani en ndara ma ipopo kata bumps chalo mana baul gima geng'o ndara ok ochal gima control speed en gima kara ng'ato komuoche bam tipo magari muone manya lokre
bakel masira maduong'. Erokamano ahinya. Tabitha, nitiere chenro mopogore opogore mosekel e wechegi mokwongo mag masira ng'ami thuolo mondo mi ang' ichaka kang'e ichiwonwa pach kotenore kod masira mosebedo katimore e pacho ka. To ahinya bende nonwa ne korka kori nitiere magi miwacho ni chikegi oseketi. Waseneno ka iwacho nyaka ni retraining otim, oduokgi e sikul. Waseneno ka joriemb matatu pengo wechego, NTSA osebedo ka serogi nyaka sani masiche omedore. Kuonde miwacho ni apeyni madongo pacho kae, eno ma Summit kanyo bende nitie ga kuonde moko mokete jo Red Cross bathe kanyo, kata jo St John's Ambulance man ga bathe kanyo mondo mi okony e kinde ma masira gi pod timore. To no ka pod gitimore. Mokwongo pachi e weche masiche motimore odiochieng' manyoro kod ndalo machuok mokalo. Erokamano ahinya Cleophas. Aparo ni en wach mamiyowa kuyo mang'eny kendo en gima buogo oganda kapo ni nyathini ne nie skul to gidhi ne kama motimre Mombasa ne gidhi educational trip asto in the process ndara ng'enygi oyudo ajali kendo gilalo ngimagi. Koro en kuyo makende kendo wakwayo ni Nyasaye mondo familia kod jok ma oganda gi olal weche mag tho mag apaya. Kwang'iyo iwacho ni ndalo moko a few months ne NTSA notimo retraining ne drivers popogore Kenya ka. Main reason ne nikech ne nitiere increase kata weche mag tho kod weche abila gi ne timre. So drivers gi moko negi fail the test. My driving cannot team negi this retraining. So kaka wakilo se watocha. Liudo ni okni samoro chike gi okwalu to samoro nderni wa mawatiyo gogi ema onego beni wang'iyo to gibedo standard ma aparo ni accommodate even the increase mar ji gitiyo kaka ji tiyo kod gi saka sa. Koro apani kwa move forward drivers be nyaka bed very keen ni mondo chike moket gi NTSA kod bodies ma ng'iyo wach mag rit mar apaya motiyo go pachoka ging'i asto bende aparo ni kikwa riemba nikech koro kata speed governors ge okwangi to ngima mag jok ma wariemba e mwaketo atarini nikech pile koro kwa bobiro wakati wacho ni nyithinda aparga shiro olalo ngima gi no aneno ka moi Kapsabet boys bende nyocha nyithindo moko bendo olalo ngima gi jomoko benti hospital. Aparo ni onego especially ka watero nyithindo e school to wangi masilai mar nyithindo mwariembo kata kamano deba kwa mondo sikal ong'ini to nderni gi to inyalo los gi kiwango machalo nade mondo jowa obed gi safety ka gitiyo kodgi. Erokamano ahinya. Mheshimiwa James Nyikal, une od bura kanyo chike gi loso. Aini kata udoki od bura paro dhi mana chiwo kowacho kanyo ni ero masiche mag apaya to ero medore. Chike magi monego bed ni iketo manyalo konyo duoko gi chien ma pok oket kata kinde mokalo. Nitie chike mosebedo kata joriembo kaachiel kod jogo matiyo kod apeni mopogore opogore pacho kae. Chike nitie to gima duong' chik ok lok dhano. Inya ket chike, inya ket polisi ndara, inya tim to ka jogo mariembe ndara ok dwa tiyo gi chikgo. Chik mi mana kaka inyalo bet to chunyi wuon nyaka ibed ni idwaro luwo chikno nikech ing'e ni chikno ber. Wakili ni ka ubro nyisi wang' no kwad ni kata chike duto moseketi. To kwachako gi kar chikno, ajali mora motimore binone manwang' ni ajali ni notimore, gini notimore, ang'o ma notimore. Ndara mane rach, dereba manoriembo marach, mtoka mane rach. Ing'eni gik moko adekgo, ndara nyalo rach, mtoka nyalo rach, dereba nyalo bet marach. To kada nono gigi ajali mora motimore, masira mora motimre yo, inone manwang' ni magi manotimore. Maka korichiwo ripode makata higa, kisomo ripode gi inyama nwang'o ni joma notho, joma wuotho gi tiendgi gin kama, joma ne riembe mtoka gin kama, to ang'o ma nomiyo gino timore. Kapo ni en kamoro mineni wachoga ni indiko ni black spot kama masiro ero timrega, to ka ndara
be ndarano oselose, osenone, nogere maber, nogere makigomo to ber, nogere makikadho tineno. Mano nego ng'i. To kiyud ni en dereba maneni emokelo gino, ang'o manotimore? King'iyo masiche matimore gi, moloyo mag gache madongo dongo moting'o ji mag bas gi, ing'iyo sama gitimore, ng'eny gidwa timore kar kugwen gotieno, to ipenjo ni ng'ani noa kanye, to noseriembo maromo nade. Inwang'o ni ng'ato dwa wuok Mombasa nyaka Kisumu, to kata yweyo pok otimo ang'o, pok oyweyo. Mano mokwongo chano wuoth ni ok ochan maber. Inyanwang'o ni aseneno ng'ato ting'o nyithindo odhigo, to kichunge tinwang'o omer. Mano ne ok onon gigi maber. Miyo wanyalo loso chike, kendo wabro loso moko, kendo nitie chike, to nyaka wawegi wayiere ni wadwaro ni mondo wariemb maber, wachan wuoth maber. Ing'e ni kiringe ndara, to kaw ni in kendi ming'e riembo, mondo jomoko go kata ka nikech ajali nyalo biro ni ng'ama biro cha ng'ama tuomrugo mokoso, in mikoso koni an madong' ari, irito nyaka joma kocha ka. Miyo an gima chanda ahinya en kaka ji riembo, kaka ji chano wuodhe. Akasenyisi nwang'o samoro ji riembo ma ng'ato ok ywe ten dreba, odhi giduogo. Ng'ato ting'o nyithindo to ne gichiew kata kogwen ma gidhi e tugo. To ka gidhi e tugo, ji obet kendo molewo. Nosechiet chik moro ni ni gache moting'o nyithindo ok ring gotieno, to pod inenogi. Kata mana wakili biro wachonwa ka, kata mana gache madongo dongo mag trailer gi, ne nitie chik moro ni ok giring gang'o gotieno, to pod giringo. Chik to timre nadi? Nitie. Miyo watang' kaka jo Kenya wan wegi waritore, ni warito chik, wariembo kwa ng'e ni wating'o ji. An aneno ni joma riembo moloyo moting'o ji mang'eny miluongo ni public service, actually onego ok ni itema ka dichiel ni nono. Onego bet kata bang' higni 2 kata bang' higa ka higa idhi non ni to riembo ne chalo nade. Kamoro ndalo manimiye barua mar riembo nongima, kamoro koro wang'e osebet gi damore wang'e, onge ng'ama osenono, pod oriembo nikech en gi barupe machon. Tineno joma riembo ndege gin ing'iyo gi chiegni higa ka higa, bende pod inyalo riembo. Nitie gimoro mosetimore, nikech kinwang'o ndege ringo gi ji mang'eny ndi, to ndege safe molo mtoka. Joma tho e ndara ng'eny chiegni ndalo 100 molo joma tho e ndege. Miyo ka wanyalo ng'iyo ni ok ni joma nie ndege go emonego ng'e ngimagi ahinya, kata joma ringo e yogi waketa gini motegno, nikachopo ndalo makama kiseriembo kuma tidhi cheki ka jali otimore, kama siro otimore, inono manyaka nwang' nang'o manomiyo timre. Ka en gima nyalo nuore, titimo ang'o? Ilose. Mtoka iketo ga ni bata bang' higa ka higa icheko mtokni. Be samoro ka jodhi bende icheko gi malong'o, kosuga gamba ka gi ng'ato to mi barua to osedini ni segini. Nikech gima duong' e gigi en ngima dhano. E piny ka onge gimoro malich molo ngima dhano. Kata ote magore piny, ikwongi penjo ni ji adi mane nie iye. Kata pie mopong'o piny, ikwongi penjo ni ji adi mane ohinyore. Kata kamoro wang', ji adi mane nie iye. Mtoka ot mago biro namba 2. Miyo wakaw ngima ji maber. To polise matiyo bende wacha soya ni pod entiere. Inwino ni mtoka mopong' gi ji mathoth, inwang'o report ni mtoka no ji ne ywak no riembo marach, ji ne ywak no pong', okadho polise kata 4 ang'o e yo. Ng'amo chunge to menadi onge. Kama nwang'o no chunge kata 2 to gigi be timre kendo ang'o dhi otimo. Miyo wan waluor chik, joma riembe mtoka, joma rito mtoka, kata joma dhi e wuoth bende. Ka ng'ato riembo marach, ibiro winjo stoche mang'eny ni kata kiwinjo joma noyudo accident, ni ne wakwero driver ni gidhaw nyaka wang' accident bedie.
miyo jo mani wuoth bende chopo samoro nganya kunyis driver mariembo ni kakiriembo wani to kwadhi mbele. Anyalo nyisi ni wan na neno gimoro notimre kane wan e bas chon. Ng'ato biro to gidwa kadre to gwara nyawadgi thon. Kose gwaro kore ka ng'ani beluwe bedwa gware. Ing'eni ka wang' gini ogore majogo. Koro ka wachung' to wan wakoni ndalo mane wan e college. Koro okichak riembwa koka mondo wawang'o mtokani. Makoro oriembo maber mwachopo. Moko chako gwaro ng'ato. Erokamano ahinya. Wakili, lakini kapok oloko tanga kendo donjo kata twak machielo, nitie gigo motenore kod wechegi mag chike mabende nitiere kar kae. E higa mokalo, mano dwe mar 10, kanyo nitie gino mane cabinet mano ma pacho kae kata kuku mar jotend migepe ne okadho, mano mar loso gino ma iluongo kanyo ne biro mane dhi bedo karango kata nono chenro mopogore opogore kaka itimo nonro ewi masiche mag apaya mosebedo katimore. Mano wach ne dhi golo ting' moko ma intie osebedo ka godo mar nono masiche machalo kamagi. Iwacho ni chike mana kaka mheshimiwa osewacho ka ni chike gi ok de lok dhano. To dhano ema nyaka lok pache mondo mi chike gi bende okete tim e yo madwarore. Kata cabinet approve gik mathoth ahinya mantiere kar ka manya bedo ni dwaro weche mag timo nonro gi. Bende ni gimoro madhi chopo kare. Moro mane wacho kaka niero en achiel kuom gigo madhi neno ka irangi wacho ni Kenya Transport Accident Investigation Bureau. Mano ka bedo kanyo kaka en duol mochung' kar kende. Mano no weche makamagi. Ripode gi bende wawinjo kata ka gidhi wuok. Kosentie semo rito konwa ni ji 4,000 otho higa achiel. Yeni gima mheshimiwa wacho ne en kare. Nikech Kenya king'iyo piny ngima. Kantie joma gin over legislated, joma nigi chike mang'eny. Kenya rank amongst pinje manigi chike mang'eny. To koro bedo gi chiko ken ok biloko dhano. Dhano ema nyaka lokre kaka wacheno. To kata biro molosni. Yini okoromo ni uloso biro. Gima duong' en kaka example mochiwo mar aviation sector. Gima duong' en ni kapo ni accident otimore kumoro amora. Bende wadhi yudo report manyiso ni ang'o manokoso accident no. To recommendation mane mabedo mamondo ogini kapo ni en gima nokos gi human error, gima okos gi design mar ndara, gima okos gi mtoka marach, itimo ang'o ma koro mondo lose obed maber. Kik chak timre kendo kainano. Lakini wan yudo ka Kenya kaendi gima timre maduong' en ni kata joma okete apisegi okawo tijgi serious. En kaka osetimre gidhi to gindiko statistics ni joma otho gin ji marom kama. Ka gidhi mabor to gibedo ni mana nyithindo marom kama, jomadongo marom kama, kanyo lori. To onge investigation moro mitimo matut marango ni to en ang'o momiyo accident otimore, to en ang'o minyalo tim ma dhi miyo kik ochak onwore kaka otimre ni. Koro gima duong' en ni kaka wabedo iluongo ni software ma dhano. Software marwa kaka dhano ni inyalo loke mondo obed nade ka jo Kenya. Mondo ka gima kama otimore to wapose wate. Ting'iyo ni kik ang'o minyalo tim mondo gini kik chak nwore kendo e mbele kae. Mano e gima kanyo Kenya ka to pod wan godo mabor. Kamano pod maketo mabor nyakoro moge jwang'. Ang'a winjo wach mogik kuom Tabitha Ogutu to gik magi makelo masiche mag apaya gi. Nitie masira mano timore Bomet mabende wadani mondo mi ang' wabeda ni thuolo mar neno kit masira no kaka ne nitie. Kae to bang'e wawinjane duond jopiny gi duond jogo mane nitiere kar kanyo koro moge jwang'. En gino makelo paro ma opogore kendo ahinya gin jogo ma bedo ma en masira manoweyo ka jabich owito ngimagi. Ji mathoth bende nitiere kanyo mane oyudo hinyruok ma nyaka sani dhi nyime kod yudo thieth. Mano kama gintiere. No kit apaya kaka apaya nitiere. Osewach kanyo gin apaya mopogore opogore nyane kaka gine giwuoyo. Hii ni ya 3 sasa. Na watu wamepoteza maisha hapa. Sasa tulikuwa naomba iwekwe bumps kwa hii barabara kwa sababu ni mteremko. Na tunaomba tena madriver wasiendeshe kwa kasi sana magari yao, waende polepole kwa sababu hii njia iko na kona nyingi. En gino miwacho ni en riembo eng'we airi titi kendo gin jogo ma ok rangi mopogore opogore. Tabitha kata keto bumps en gimoro ma dhi konyo ka bumps go ok otim markings moko malong'o makoni ka bump tie kata piny kacho kama bump ntiere ka ochore maber nikech bump no bende kama ntiere waseno kuonde moko mokele masira moloyo kata kuonde moge bumps. Apa ni Cleophas wach maradira manyaka to koro wayiere
en ni wanyalo wacho gi ngere ni your safety and security chako kodi ni wuon, to ing'eyo ni ngima ni en gima aparo ni kata in ka indereva kiriembe rakachacha. Mokwongo konego beni riembo kimer, mar ariyo onego ing'i ni chal mar gachi chalo nade, be itere ga mondo ng'iye to kaka ne mheshimiwa wacho cha, to aparo ni wach mar polise kata traffic police mang'iyo chal mar nderni wa mopogre Kenya ka, I think they are the biggest let down marwa kwang'iyo weche wa mag apaya. Nikech ndalo mang'eny yudo ni 14 seater ni kata gari monego beni ting'o ji 14, gari oting'o ji more than 18. Ineno iting'o bagi gibete dhot ma dhodno bende iyudo ni ok lore. Koro just in case ni koro gi roll over ka gikalo bump to dhot ok olor, samoro nyathi mobedo but dhot kanyo kata mama moro moti, ineno iyudo ni in terms of even safety mag jok moting'e gari cha, iyudo ni ngima gi giketo kumarach. Koro aparo ni gini nyaka wachak ng'iyo ni to kaka no wacho ni wan gi chike mang'iyo kata rito tiyo mag nderni mopogre Kenya ka, to nyaka jok moket monego beni ng'iyo chal mar ndechni wa kaka polise mag traffic gin aparo ni they have to be very accountable for these things. Nikech samoro king'iyo kata masira motimre ndara mar Bometni, ibo yudo ni jogi nokalo polise mopogre, to samoro ne giting'o excess, samoro ne nitie condition mar gari no manok ber, samoro kata driver mar gari no me to gin kakikalo kala traffic police bogi kata gari en 50 bob kata 100 tikali de komedhie. Koro nyaka kaka piny Kenya sani we bring ourselves to a national conversation about our traffic, to role ma wan gi jok monego bedni kata ma wayudo masini pogre gi role monego bedni wa play, police o play part mare, jopinyo play part mare, driver o play part mare kaka wasewacho cha. Erokamano ahinya Tabitha. To nyakoromo gi jwang' jogi duto ka oyudo masira kendo wadano wuoge masira mar apeyni, wadonjo ne osuptende wa nyakoromo gi jwang'. Jogi moyudo masira kendo oyudo thuolo mar bedo mangima kendo ikawo gitero gi osuptende gi nigi ng'ikruok. Nang'o ng'anyo dhi nyime? En ng'anyo mano mag lakteche. Ng'anyo ni mag lakteche nyakoromo gi jwang' ma emantiere kama counties mamoko nyaka sani oseyudo thuolo mano mar lando ni gidhi loro ka chakore odiochieng' ma kawuono gidhi loro chenro mag thieth mawacho ni specialized clinics gidhi bedo ka giloro mano ka county ma Narok kine mwalose ne odiochieng' ma kawuono ka chakore. Moko pod nitie achiedh nade mopogore. Magi duto kama nitiere winjruok mane gichope kod ten migao kod gigo mano miyo gidhi ng'anyo. Wantiere kae kod wanyaneno mokwongo kata Otieno mano mawuok kanyo e county mano ma Narok kotenore kod mago duto chike mag osuptal mano ma Narok County Referral kuom thuolo ma okong'e gidhi bedo kanyo ka giloro weche go mag thieth ahinya clinic mag thieth makende gidhi bedo kanyo ka iloro mana jotuo mangimagi ni marach emibiro rwake ward mano kaluwore kod jata chenro osuptal mano ma Narok County Referral Dr. Elizabeth Imbusi. Mano kaka ne uchiwo ote mare kendo mano ne kelo paro mopogore migao ma thieth koso chal nade. To kuom thuolo ma okong'e bende onge rwako jotuo Narok County Hospital mano kuwuok osuptende mamoko referrals ok dhi tim. Machielo bende iwacho ni onge yeng'o ne jotuo, iwacho ni mayach kata mago ma nyithindo, jotuo ma ithiedho to dok pacho bende oyienegi mano ka gidhi bedo kar kanyo. Kamachielo bende ka warango gi mana kama gintiere achiel kachiel tiende nang'o kotenore kod ng'ikruok mag weche gi mantiere ka. Judith Omondi bolosonwa sigana moro ka wasewinje wagola ne paro nikech kawuono wantiere gi achiel kuom jokomiti mar weche mag thieth e od bura Daktari James Nyikal mondo mi okonwa ni nyaka sani chung' mar sirkal to en kanye to gin kaka jo od bura bende noneno gi ng'anyo mokwongo mag lakteche jakom margi kano chopo kar kanyo to en ang'o ma gikonyo go dakteche kinde ma kore dwaro gi mathoth ahinya kar kae. Ojane sigana ma Judith Omondi ka waduogo twak dhi nyime. En romo mane okelo kanyakla riwruok mar lakteche KMPDU kaachiel gi migawo mar thieth mondo mi gitwag ewi ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho ka. Bang' romo ni jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha olero ne jofwambo ni gichopie winjruok kendo lakteche ma owinjo tim tiegruok e ute thieth ibiro chwal chak dwe mar 4 higani. This morning we have had a very fruitful and successful discussion with the
Kenya Medical Practitioners Union have also briefed the union and agreed that we have now received a confirmation from Treasury, and beginning 1st of April, which is in 2 weeks' time, we are going to begin posting of all the interns. Weche mane okwedi kod riwruok mar KMPDU maora moni onge winjruok moro amora mane obedo e kindgi. Oko bilungo strike oko ka onge gimondik piny winjruok mondik piny gi results mwaneno gi wenge wangech ma minister mosendiko timo kodwa singo mang'eny kata higa mokadho notimo kodwa singo mwandikre piny e matrix moketo koketo nokotimo omiyo kawuono wang'ise maber ni want promises to kwadogo tich. Nakumicha bende ne olieko ni gibedo gi winjruok mar twak ewi chike matayo tiegruok mar lakteche ute thieth. So we have agreed that they are going to participate in the review of the internship policy that is currently ongoing. We ensure that it is aligned to universal health coverage and it addresses all the emerging issues that we have had. Weche mabende tend KMPDU ne okwedo kendo koni gilose. There is no any agreement that is there between us and the ministry on the internship policy. Migao mar thieth dwaro ng'ado msara mag interns gatamalo mokadho 90. Mamano kwa bi entiere singo mane wandikre piny no ni CBA madriga mar 2017 ma pesa mane chulo dakteche okete yie kanyo. Ka wi ng'anyo mar lakteche na kumicha koni owinjo ji duto luw chik mar doho ma KMPDU bende koni pok giketho. We have fully complied to the court order. That order number 542 came before number 6. So we must have that meeting, agree on the issues that we have raised, have a return to work formula that suspends the strike. That's how the court gave that order, and the judge was very wise to put it as the last order. So we are not in contempt of any particular court orders. E odiochieng' mar auchiel mar ng'anyo, thieth ong'ikore moko kuom ute thieth ma pachoka, ahinya to ne jotuo ma itimonegi thieth mag tuoche matama. Nogonwa simu mondo wabi osiptal kaluwore gi det manondiknwa. Nwachopo saa 11:30 nyaka seche gi pok waneno daktari. Jotuo osebiro osiptal, dakteche pok obiro. Koro kendo kawuono abiro kendo adok ka yudo thieth. Operation onge daktari ogom. Serikal ye winje sida mar jotuo mondo ugony daktari okony jotuo tho. Riwruoge mamoko mag jochiw thieth bende nyicha obuogo chako ng'anyo mar odiochieng' makiny. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruoge mamoko pod buogo chako ng'anyo. Daktari James Nyikal oketu kama chal nade kaka migao kaka jod bura ahinya mane komiti mar thieth iwinjo kanyo ywak mag jotuo mantiere ka moko ok nyal yudo chenro mopogore opogore moko bende ochung'ogi. Ing'e winjo marach. Thurwa ka jomotelo ok odewo jopiny. Ka ok idewo daktari, ok en daktari ne mokidewo. Ok idewo japiny mothiedho. Ichalo ng'ano mondiko ng'ama rito ne nyathi. To ng'ama rito nyathi, japidi marito nyathi ni ok idewo. Igoye, iwe kech, tidhi tich. Iduogo ni godhiambo ang' ni yud ka nyathi ni oriti. Wawe utugo gi ngima ji. Kwa keto daktari ni mondo rit ji, nyaka warit daktari. E komiti wasenyisogi. Wasewacho kata kaka mondo oket wach interns gi. Nyo waneno kaka riloso budget. Ne oket pesa. Magikono ni ma pesa midhi ndikgo interns. Ma pesa midhi ndikgo registrars. Nyaka kete moromo wane komiti wayie mondo med pesa mondo tim gini. Wach mar ndiko dakteche mobiro manyien miluongo ni interns. Samoro paro moro winjo ka jatelo mar migao na kumicha osekelo paro moro e chunye kanyo ni bonego chul jogi. Ni to misara michulo gi ni bende ng'eny. An mana gol lweny higa 2003. Chal 2002 ka daktari no dagi tiye sirkal. Manochopo ndalo moko ma sirkal duto ne gin daktari 700 kende kuom daktari 5,000 manenie Kenya ka. Mane migao mar thieth 2002 kae. Orlando nigi dwaro daktari ng'ata chiele manotimo application manokwayo. To jomoko ndik to ng'eny.
mano wakoni mok nyalre walosuru pes daktachi kichulo daktari weng'iyo ni daktari michulo ni we ywago pesa michule ni ng'igi motimo ka ng'ato tho pesa di malal koro msare magikoni gidwa dwoko pinygi idwa dwoke piny nochakre kama neko koni uchul daktechi maber daktechi tiyo moko tiyo kata seji 36 an asetiyo kochakre tich abich nyaka Jumapil ka ok anindo dakti ndalono ng'ato manotelo wacho ni wan wang'e ni wandiko kaka ji duto mondiki monego ti seche 8 ne wayie ni okay chakre kinywa tiyo tich 8 Kenyatta nolor magomo bete kurikoni akoro walosi no wakoni chulu daktache mano yierruok ni gikoni kwa chulo daktache kaka dongo ber maber magidoge tich to buro ketho chenro mar chudo e jomoko mondike sirkal kore manie joyiere ni kara watim kama kuneno ni mano biro timo wamed gi mimedo gi witich magitiyo miluongo na allowances nikech koro chenro mar sirkal giyud kaka jomoko to wamed gi allowances makawo kar gigo magitiyo tich magitiyo mang'eny daktari ng'ama ngimane nie onyalo yudo tuo sa asaya nyochi neno ka covid onego daktache kana ywak e TV ka ji nopenja ni daktari ywag ang'o nakoni kara Kenya ka onge ng'ama ohero jopiny daktari mosebet dweche 5 kapok ochul oyudo covid wuon gi dwaro pesa mondo terege e osiptal manyocho tiye jopiny ng'iya lit moro magineno onge kuro nwayiere ni mondo med pesa no kuro nomigi allowances risk allowance extraneous allowance makoro miyo gi nobet maber mane makoro gidwa golo sani ni gidwa duoko ni chudo mar dak e piny interns gi dakteche mobiro manyien otiyo ok ni to mokwongo nyaka oti tijno piny mangima kisea university misomo daktar kore kidhi tiyo higa achiel mane kitiji ber eka kori miyi barua minyalo tiyogo kamoro amora inyalo kogo kata ohand inyadhi kata mari ma private inyandiki kamoro inyalo dhi e piny moro aneno ka be waol kodgi wadwa ni gidhi e pinje mamoko mano nyaka gitim to ndalo motimo internship ni en ng'ama kuongo nene osiptal en mang' nobed nyaka Otieno ibi luong jomoko kano osethiedhi mochaki otiyo koro waziri dwaro ni mondo kik chulgi mondo duok pesgi chien to wach mani ok ndigini wang'e maler sani kwa bito wabro koni kochopo dwe makama interns mabro wuok gin kama wang'eyo ni higa 3 kochopo Julai giwuok nowuog maromo kama ere kaka machano sirkal tamo sirkal chan no wachane higa 2003 2008 watemo nikech ing'eyo ni joma university romo kama to ka gibiro to nyaka gitim gini ang'o mamono chano mano to moko giluongo ni registrar jogo ma koro medore gitiyo Kenyatta gitiyo Moi gitiyo Kenyatta machielo cha gin bende gin magitiyo osiptal kipuonji sama kori dok medri makori timo specialist ok ni bet piny ni somo no mna kiyudo thuolo ng'enyne itiyo gin magitiyo kae koro sani oketi ni kage county gibiro ka county ema chulogi to gitiyo Kenyatta county ema chulogi to gitiyo Moi kamano no wawacho ni ya sirkal okete pesa nikech ibro ndiko daktachi ka gionge tindiko pesa ne mondo iketi mondo chulgi hospital magitiyo chulogi mondo do county odongi pesa gicha ondik go jomoko ndalo magin ka ero kamano ang'eyo gigi nyatim en nani gima rach e thurwa kae anagombo ni ndalo moko chopie makoro osiptande ji duto dhi osiptal achiel maonge ma private nyalore ne nitie ndalo mane wagolo jotuo kata ga kan kwa kelo Kenyatta nikech Kenyatta ne ber malo wago kan kendo kata an arwako nyaka ministers Kenyatta
mondo ka jogo gomo to ji duto mondo wich lit. Sani jomoa e bura moa e ministry go gin gidhi e bura gitiyo ka wang' ochopo dhiambo to gitieko tich gidok to kutuo to en odhi yudo daktache. An adwaro ni gini wadhi mbele mondo kata daktache manie private bendo oriwariwar gi jowadgi mondo ji odhi mondo ji duto winji mondo sirkal ong'eni jogi rito ji gidonje ng'anyo kombewa gino koko so gidonje kano donji Narubo donji ji odonji mondo ji duto obed ka koro ji madhi e bura go gidhi e bura to ng'eni ka wang' otuo to wang' noyud ka daktache sani odhi e bura oyala ka wang' odok te nitiere to daktari to japiny madala cha nyoro nitiere dala seme ji nitiere hospital koso hospital ma kombewa cha mokwongo lore koso tiyo wanyisi ka gomo bet timrega kama juma magomo chakreno ji biro hospital nikech nyocho chik giwinjo kama machakano nyocho chika kendo gikoni ripoka to ka gomo osebet kaka gidhi ni magomo bet makoro ji ong'eni gomo onge ji koro ok bi hospital kendo samoro sirkal koro ling nikech koro onge. Anyalo paro ni wan gi jatelo moro manokono hospital tinde ler kabisa. Of course giler nikech ji otimo nade onge kaka no pedhe cha mibro nwang'o ni sani bro chopo sama kata ji mabiro hospital onge koro koko bende onge piny oling'aling'a ji tho yang'o imiero. Aya, erokamano ahinya dongi thuolo ma dakika bito eka wiye mokwongo. Mosa kawo dakika ni mang'eny to magi ma dwaro an adagi kaka sirkal timo. Adagi kata chon adagi. Erokamano ahinya. Ng'eni kuom jotok mano kawuono ine ma ine migawo ma komitino mar thieth ahinya tiwinje yo makare. Chike gibiro e yore mopogore opogore. Iwacho ni kama gintiere gimako ngima dhano kama gintiere e weche mopogore opogore. Tabitha, ka irango kaka chenro osebedo kadhi mar ng'anyo osewach ka niero ijo ka kempidi wacho mano kwa winjre to jogi olorore romo mokwongo kapok giwuok mondo giwuo ojo ka migawo mar thieth wacho mare kempidi wacho mare pogruok e paro onge winjruok mantiere moramora iye kae pod wane ka oganda dhi bedo gi thuolo malach mathagore. Mokwongo aparo ni riwra kod Nyikal dagi kit treatment kata kaka itimo ne daktache kata jok mamiyo services mag thieth Kenya kae ndio nikech ngima wa ni lwet jok modhi e school bobedo trained to ing'eni ok en gima yot bedo daktari asto sirkal mar Kenya kata sirkandwa ok ng'i masilai mag jogi. In fact now ng'ato to no apenjre ni bende maybe now daktari bo nyiso kaka a member mar the National Parliament Committee mar health ni was it really necessary mondo health obed a devolved function nikech koro okwane really faida mar devolution mar health as a devolved function kosono no beno donga national kaka wangi kaka education to under wacho ni sani Cleophas Sada nyisini already jopiny kata kapok ne strike no chakre ne gin gi tich matek mar access health services nikech yudo ni sani kata NHIF girigo hospitali mang'eny okaw to gi kaka sani daktachi odhi mgomo ni ji mang'eny tho koro gima abende adwa penjre kaka a normal Kenyan a common Kenyan ni sirkal ma wan go ni oparo ni to jopiny gi be gin jok ma bende gin miyo duong' kaka jok manomiyo gitelo nikech kapo nono ni mok sirkal manyalo tiyo ne jopiny ok nyal ng'iyo maslahi ma jopiny ok obadho gi kero sani wayudo ni kaka iwacho ni nyoro ne gidhi e meeting to ka giwuok to giwacho mana gigi nono jo riwruok mar daktache wacho kama jatelo mar health bende wuoyo kama nyiso ni ogidwar find a common solution mondo bring to an halt strike mar daktache ni koro I think with immediate effect onego kawuono kata kwadhi mbele mondo gin strike in your room for the common Kenyan to daktache okonego beni the strike kore kani iwinjo gi I think we need to be very diplomatic in a way moro ni ok ni nyaka wadhi maandamano wadhi street mondo ji otho kore kaponi wabiro gi solutions ne giwacho ni mane dhok ma ponono sirkal winjo dibedi mana diera wakili Willis Otieno kendo kama chielo twak obedo twak chal ka gimotore kata twak no kethore weche gi mag ng'anyo kata mar chunge ng'anyo nego chung santo ko ochung ni ng'ama dhi bedo ng'ama olalo gimoro nikech sani lakini ka wachunge wane ma walal migawo bende kono gini chunguru ng'anyo makama an gima neno luoro court order
Gima no maduong' en kaka mama ni riamba dir. Mama minister. Ni kendo gin ka winjo kan anene mokwongo kowuoyo. Tapa ni gisewinjore. Ba strike orumo gisewinjore weche mane chando gini. To kendo no ka Secretary General Daktari Atela wuoyo kendo maber wacho ni awa gik mwacho gin miriambo. Nikech kapo ni ne adier ni giwinjore. Ibo expect ni minister ochung gi union. To giwacho ni maendi gisomo common joint statement ni maendi kaka wawinjore wadoke tich to mae gimi dhi timne dakteche. To endo chunga chia to wuoyo gi cher. Oriambo to kendo wange ok ginene. To union bende nigi press conference wacho ni man gik mwacho wange tek kabisa. Yini mana kendo gimotamo ngaka wuono ni minister yini mai wuoyo ngima dhano. Ma ok en gir tugo ma inyalo tugo gi psychology mar jopiny kata gi dakteche. By the time ma daktari osewuok no the strike to kendo gidhi strike giwacho ni CBA mono assign kod wuogi gicha mae gima wacho implement uru gima ne wawinjore ni eka wadhi mbele gi tich. To ino kikawo serious gima giwacho ni ichala gima koro lowo gir tugo sani be gima koro giwuoye matin mane gidwa mana bilion 4 kende ni mondo ndik godo interns. Mok en gima nyien. En gima osegabedo katimre higa ka higa. Ok en gima nyien manokia. Nuonge pesa treasury. Ni wacho treasury oseyemiwa pesa kochak tarik 1 dwe mar 4. Kwani e ministry planning margi do ne ng'e ni interns go bini kao dwe makama to mae pesa michulo. Ok en ni pod ekidhi kwa treasury gi kawuono mondo nyisi ni dwe mar 4 mondo obinti planning maru. Koro aneno ni serikali ma hinyo jopiny ma ka en to daktari to nigi ratiro margi mar ng'anyo nikech be onge tiende ni daktari koro ogol ng'anyo interns gi kik bed posted ng'ama dinyre ere tiende mondo wuode no yero ot moro ng'iewa kacha niluongo ni hospital mar serikali to ng'ama man hospital no onge kech ma gin specialist doctors modwa mondo dhi interns gin ema gidhi thiedho. Kakoro kunyal winjre yo maber mar kawo jogi mondo bi otinwa. Ere mondo ji wuondre ni gik moko tiyo maber to kar gik moko ok ti maber. An support dakteche nyaka ng'anya rach ni japiny to dhi hinyre. To kuma laumo nego bedie ok walaumu daktari ni. Walaumu serikal mofuonde. Kech serikali ni mok dwa winjo gima jopiny dwaro to ok dwa luwo gima konyo ber mar dak mar japiny. Ang'eni ka ng'waduogo kendo lok tanga kino biro dakika osekalore kachiel kanya meda dakika 2 kende wiye ka mondo mianga winjane pacha Mheshimiwa Nyikal kotenore kod wach ma Tabitha bende obayo ni kanyo mondo thuolo mar mondo mi duoki ten lakteche KMPDU lero ni dwach gi mamoko ma gidwaro ok nya tim kod county nyaka tim gi mana kod sirkal mamalo. Tabitha openji kar kanyo ni bende en thuolo moro minyalo wach ni nen gimoro paro moro ma ok long'o mar kao chenro mag thieth obane counties kar mondo dong' e sirkal mamalo. Une jok mantie kar kanyo banga nutie ko tich kata kanirango weche mag katiba kata mar duoke piny kocha mondo bede counties paro ni inyalo wacho ineno kaka wacho ni chik ok ti dhano ema tiyo gi chik keto gini mondo sirkal mondo thieth obed piny nyalo tire kendo nyalo tire maber nikech kata king'iyo nitie kuond moko ma kata theater ne pok obete to koro wach mar devolution ni omiyo koro inwa idhi yudo ka gigo nitie gima timore ni ji ok chan gik moko maber. Mokwongo winjruok nyaka bedie gi sirkal mamalo to gi sirkal mag county. Onge jomoko mithiedho ma in jomagi ming'e ni magi jo sirkal mamalo magi jo sirkal mapiny. In kidhi gweng' dong' inyisa jogi duto thiedho irito ng'ata di achiel ka ok giwinjre gi tugo nikech an asebete ministry kana sirkal en achiel ma an agomboga in fact ne watemo ne waseta kotemo mondo wanene kaka osiptande diwe mondo ti kendgi watim ni devolution giminyalo devolution man nochopo kama actually osiptande ne wamiyo pesa directly mok ne kadhe district account man wanwango kotiyo maber. Gima timre sani ni ministry ni malo ka wacho gige jo county ni piny wacho gigi emomiyo nikech kata interns magi paro ni ng'eny gi
kakoro non no osiptande gimiluongo kata ni level 5 gi level 4 giromo kama longo romo kao interns ma wanyalo ng'eyo ni in fact interns midwaro e Kenya mangima ng'eny molo manitie tok ndigi nikech samoro winjo ni sani ni jo county wacho ni internship and training sirkal nego chulo adier en training to nego chane chon nikech kata pesa ma county ni gogo mikorido wach ni mag county go gi akanye pesa ni gidudo donge gi treasury nitie moro ma kamoro e kadonge national to moro dhi kuro miyo gi winjire devolution nyalo tiyo e health to wa nyisi kaka ineno chandruok e health ni e kaka nitie chandruok e water e kaka nitie chandruok e agriculture e kaka nitie chandruok e fisheries en mani kuno koko timre nadi onge omiyo onyalo tiyo wa penjie Cleophas bise winjo ni jolwenyo gom ang'o miyo jolwenyo gom urit gi maber tirito gi maber mondo gitim ang'o mondo girit ngimawa kik piny moro bi mondo neg jowa to joma rito ngimawa mondo kik wathogi ere pogruok health is a security matter wapim nyapima kond ginegi gi bunde to moro malaria onegi ere ng'ama tho molo wadgi miyo ng'ama geng'o mondo kik negi gi bunde cha gi ng'ama geng'o mondo malaria kik negi ang'o miyo ok nyal ritgi machal ok ni pesa onge pesa nitie ogidwa tiyo gi pesa mondo gichul daktachi mondo daktachi orit ngima dhano ma gichayo ok daktachi erokamano daktari James Nyikal olere yo makare wacho ni dhano ema debedi ni sirkal ochayo ok dibedi ema sirkal ochayo ano kalore pesa nitie osoyo waduogo kod mathoth nyakora moge jwang kete kar kane mar kang waduogo e tielo mar ariyo kendo tielo mogik waduogo ka warangane siasa mago mag kao kar ogai mar ODM Raila Odinga kone yere kaka jakom mar AUC mano ka ochomo Addis Ababa higa manyien odhi chalo nade winjo jok mose donjo e pap jo mokalo ne walose wiye sano winjo ka twak ma kama medo mana jimbore gichomo kama chal nade kaachiel koda kamoko matimore county ma Siaya waduogo bang' yo masani kikidhi mabor. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache software developer Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma oloski rabolo be. Iye ka en raffia grass to koka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
Aya nyakora moga jogen twak madhi nyime kata ka wadhi ywe imbe ageno ni yudo thuolo mar yweyo kodwa matin kar kae ntiere ote moko man go kaka ngasomgi kapok adonje twak makoro wadhi bedo ko wadhi go nyime ka fel kosodo wacho ni ngima dhano lakteche e marito omiyo sirkal orug chien owinj duond lakteche mondo kik jopiny hinyre erokamano ahinya kama sesogone ni twak fel kosodo dhi nyime ko wacho ni sirkal ochul lakteche koso winjruok dhi miyo jopiny hinyore. Witi Jarodi wacho ni amor e twak achiel kachiel kendo ndara wacho ni wach ndara tek manade awuoro weche mag masira madhi nyime Witi Jarodi erokamano ahinya. Ntiere ote machielo mabende biro kowuok kuom Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni masiche mag apaya medore kendo mae kelo buok gi luoro ne jopiny. Nitiere apaya mabeyo pacho ka especially Nairobi kata kamano thoth nderni richo. NTSA onego rido kanda nikech chal ka gima mibadhi thothe apaya. Drivers timo makosa to gichiwa soya. Nyaka sani pod nitiere geche e boma mating'o excess to traffic odich gi asoya mag weche wacho ni mag weg makosa miyogi. Koro CS Murkomen bende otim nonro matut e weche mag masiche mag apaya kawacho ni mogik wakwayo sirkal mondo luong National Prayer Day ne masiche mag apaya gi mondo wakuong jachien ni odhi mabor awinjo kanu moja erokamano ahinya. Hilary Gondi entiere Canada kendo wacho ni chenro achiel kachiel kendo sana luwo chenro mag Luo Nation e piny mangima erokamano ahinya Ramogi TV erokamano ahinya ka entiere kodwa achiel kachiel otemo medoro nyakora mag jongo ayudgi mana kokalo mbuywa mag SMS menari adeka uchielo nono Facebook wantiere live YouTube kachiel koda ka Citizen Digital kod mano mar X yudo achiel kachiel kanyo kimanyo Ramogi TV tiyudo wakendo imiwa pachi mopogore opogore. Adana donje twak Governor machon ma Mombasa Ali Hassan Joho koro golo duonde kachiel koda ka jotelo mamoko ko wacho ni an bende koro aromo mano e wach mantiere kar kanyo kendo nyaka sani nyakora monge jwang nigi loso kanyo ka gintiere kadho wath na mchumbi kendo sani penjo maduong' mantiere en ni ng'ama dhi kao kar ogai mar ODM mano Raila Odinga poni oyiere kaka jakom mar Africa Union Commission odhi bedo ng'wech machal nade ji odirore pap kate iwacho ni oyie kata mar dhi timo campaign mag ODM kuonde duto ko wacho ni ero en bedo sekala achiel nade mopogore opogore ng'ene wawinje kako loso kachiel koda ka jotelo mamoko kane giwuoyo ka gitiere kaunti ma Mombasa. Manake huyu bwana kwa mazuri kwa mabaya yuko na sisi, lakini governor naye tukwambia pia usipotee sana. Ikiwa baba atakwenda awe mwenyekiti kule, basi kijana wetu pia naye apate nafasi ya kuongoza chama au namna gani jamani? I'm the founder member of ODM. Go and count. Ukianza kuhesabu wale wa 10 ya kwanza mimi niko. Na hakuna mtu katika hii taifa amepitia mitihani ya kisiasa hasusan kwa sababu ya kusimama imara na ODM, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na Raila Odinga kunishinda. I challenge anybody, mtu aje hapa aseme nani alikosa risasi hapa, nani alofungiwa biashara hapa, nani alofinywa hapa mambo ya elimu na mambo mengine, nani? And then you can tell me where has Hassan Joho been? Wakili Willis Otieno chakodi wewe ni nani? Kana kichak duoke Kiswahili nani amefinywa gikmopo goropo sectors mopo goropo watu wamefinywa kana baba notwe mana igdio chik kakedo na jopiny koro gini kila ng'ato nyalo wacho mare kochako wacho mago to abonyiso ni karo chagi igno chiko twe jela eko ng'ene en gima eko dogo kisanga modwa filo tiende to sebede jela igno chik kakedo na jopiny en mare samoro wacho mara lakini en ratiro mar jo wuok nodwaro mondo bed party leader par ODM lakini an gima wachoga kenda noe kawuono amer ni an gi chairman mar duol ka ni sama ji pogo gigi nikech jo dono bed party leader Oparanya dwaro party leader Jakom to Selemo ne dhiyo chairman mar African Union ere luo interest e gigi ariyo gi nikech kinyo kaka kokaz miyo koch alongo siwuok ng'wech gi Eugene gi Jamurangane Eugene running mate mare
former governor wa Murang'a Mwangiria. Chal mamano kore chief cabinet secretary. Ruto nikacha gi Gachagua. Duonde jaluo pok owinj kumoro amora. An gima wacho ni sama jogi baro ODM diere ni gidwa poge between Oparanya gi Hassan Joho. Joluo ka bero nego bino osechako wacho marwa ni irreducible minimum marwa matin mogik ma ng'ata madwa biro irwa mondo wamiye support. Onyiswa ni omiyo wang'o. Tan gi pacha ni irreducible minimum matin mogik onego beni deputy running mate mare. Mondo kik walal e sasa mabiro mbele. Nikech chal ka gima koro ji pogore kawo gik moko. To kar kaluo kendo mind ok ni mocha chama ma gima wacho kaka community kaka nyola kaka oganda ng'ato wacho ni mind gima manyo matin mogik ka baba waonge odhi EU. Nikech sama jogi pogore gi gin manyo interest maggi. To interest ma jaluo gik bed ni wan koro one spectators e national politics or national arena kae. Ni koro wiriro mondo ng'ato bed minister, president, omiu minister, or omiu PS ni mane mokwanyo. Nyaka ulos mesa no unuwegi. King'iyo Kenya ka. Kura mar jaluo ni malo. Jaluo ema kelo passion, ema kelo favor, ema kelo kala e siasa ma Kenya ka. Ni jogi biro yudore gigi teka nono kama to gima yude to onge yawa. Ne gima ng'ato miyo ng'ato promise wa onge. To kwase ka campaign mari ni jaluo ma campaign mar ng'ata kuom jogi te. Ibiro ka campaign no wang'e loka dichiel. Nikech jaluo dhi kelo favor gi passion gi kala gi numbers e campaign. Kara thumbe miwero gi. Jaluo ema wero thum mamit ma joka bele nyaka ukuyo mielo thum jaluo kochopo ndalo siasa. Ma campaign. Ji te wero gino. Wadhi miyo gigi tenono kama. Ni gik watemo wan godo, wadhi miyo jomoko to gima gimiyo waonge ni ng'ato bo miyo CS kata PS minya riemb tich sasa. An awacho ni kabeto joluo sani ema koro wan be wachak wuoyo kech gima nyaka accept ni kuom jomo chungi te kata manyo gigi te onge ng'ama manyo yudo kura mang'eny malo mane Raila molo yudoga gi pacha ok ane manyo yudo mang'eny malo mag Raila manyiso ni kata kwa invest jogi be ginya chopo kuma dwaro ni koro wang'iuru ni partner mane manyo yudo kura mang'eny monya mayo Ruto kura an ngina wuotho gi Jimmy Wanjigi dawacho ni okuyo kwa mayor presidency to wan wakawo deputy onge ng'ama nyachung president kata Willis Otieno daka chung president kawuono pok achopo level ma jakom tiere cha wamiyo okuyo president an akawo deputy kata jaluo moro bi opiem koda deputy ka Wanjigi ka to wagolo kura 60% ata malo 60 mane ogone Ruto kura wamaye wamedi gi mekwa gi wawuok e chuodho from 0 to B to en nyise dhi manye kumoro ok obi yudo replacement vote mamayego joluo lura mo e gigi duto kama iwacho ni ero ponono ok gida nyiedhore lela ni ero wan koro wadakawo kare ludi wasewinjogi ka giwuok oko kata mbadi mano jatenda kweth manok e od bura Opiyo Wandayi bino wacho kata an bende en mana leo man bende anyalo thuolo mar bede jakom mar ODM bende nitiere kar ka yudo joma moko mantie ka magin ruedhi luo kama gintie luoro ni wuok kanyo ok gida nyiedhore lela ka Odinga pod tiere kako gai mar ODM mane gima duong' matimre kae ng'eni ji oluoro wang' jakom giro mondo jakom ema onyisgi yo to ng'eni bende wan ema wakelo jakom bedo gi tich matek onego bed ni wawacho gigi nikech baba en baba wate onego bed ni mae gik mwawacho to wanyise ni oneno ni gima sama teste ni mane manya bedo gi traction mane manyalo tiyo koro kata kobiro support to obedo tich mayot wadwa ni Raila ema mondo parnwa ema mondo implementnwa ema mondo wana kila kile ema mondo timno to mae ndito baba to dhi manyo pinje 56 ma Afrika ka omany president 56 modwa dhi campaign godo Afrika gite to dipo duogo organize joluo Kenya ka wan be wamiyo baba tich mayot samo dhi manyo mare mamalo ni aya erokamano ahinya kiwacho ni luoro nitiere Tabitha ochal nade demokrasia ni kure ka wacho ni ng'ato achiel ok diwuog oko mondo wach ni weche mopogore opogore po nitiere kar ka mar neno ni ng'ama nyalo kawo kar Raila Odinga pono ni luoro nitiere ni kachung' sani to inyalo kona ni oyo ng'omiya atimo weche machalo kamago to winjo ka jo bende loso ka wacho no yie kata mar luoro Kenya mangima komanyo mana weche gi mag ombulu kata mondo mi obedo gai mar ODM bende gimoro ma dhi neno ka timore mbele kae ponono ka Raila Odinga wuok ka koro neno ng'ama chielo ka yiero elemono neno ka Mudavadi nowuok
e duond bura mare mano mar ANC owuok mane otas kata kamano wang'e ni pod en jatend duond bura no mano mar ANC kata ka gavana Malamu ema koro nomi kanyo mondo bed ogaye manya bedo mana gimoro mane wiye ka manya bedo ni maka kinde moro manok ka kinde mag tich orumo e sirkal to ng'ama chielo duoga ka to dhi nyime gi tich. Macha Cleophas na alongo baba nyasi game kuchane chief guest na tarik achiel mar dweni to kano biro ka chane nyasi mar dongruok mana loso to nen gima ler ni okinyal kawo nafas mar ng'ato owe succession mar ng'ama ngima ma ogolo party ni kochako to sani wawuoye ni ng'ama dwa kawo kare ing'e ni kawo mana kar ng'ama beno wacho ni odwa weni to aparo ni kaki wacho cha okochino nini koro ne jakom kadhi kao kata nafas matel mar African Union chairmanship ni koro ni onego beni koro wawuoyo ni koro oweya nafas matel mar party mar ODM aparo ni influence mare kata impact mare mar party mar ODM ken gima ng'ata nyalo biro to wacho ni nyalo fail nikech chakre ne party mar ODM chakre gi kumo se chopo gik ma baba ose lead for kaka jatelo wangi the multi party system mano fight before even the party became ODM gik machal kamano the experience the skills aparoni kit telo ma baba kelo kata en go e weche party mar ODM oken gima wanyalo wacho ni jatelo mora kata jono nyalo kelo to kiwacho about tyranny man numbers gi nyanza politics the influence ma baba have kaka kingpin wa oken gima ben wanyalo bet piny ka bo watch ni any of those people kana surmount to kora paro ni wacho succession mar ng'ama ngima gima tek momiyo kata joyi kaka jombadi ni wacho go oginyal biro gi nyiso baba ni baba ko bet ni wan wadwa kawo nafas ni koro aparo ni gima ber monego koro sani ka paro ni pacha kaka japiny mapani be jopiny moko samoro paro kaka an because I'm a common Kenyan en ni to kaka baba dhi e yucha ere kaka onyalo make sure ni kit telo be mane ODM kacha kata jok mabro weyo ka conduct day to day functions mag party kata mag tije mopogre mag party onego dhi mbele koro structure no maparo ni onego walosi to wawe kuro hiyo mang'eny ni to odhi to we party owenenga to bawa pod ngima pinyo maduong odhi owenenga ijaka ni mar ODM isebede ODM are chake mowuok to maybe anyalo nyiso mheshimiwa kaka jakom maduol sani koro onego oluong jotelo moko mag siasa mantie party ni mondo kik wabed gi tungni manyalo tungo jakom onego bed sani focus kadwaro lemo mamalo mar African Union kamano jakom duol kina koro jabura maseme daktari machiegni owenenga Odi kanye, you know. Igeni kanye michake. Wach ma jakomo ngeni. Gini kor jakomo semna chako campaign. Step achiel mose nongore ni onyalo keto nyinge nikech gik moko duto midwaro oro. Kore kuwuotho e pinje mag Afrika gi mondo nwang kaka dongone kura. Bende pogi tero kata nyingi apani tere dwe mar 4 ka to kata kodhi tubro bet higa manyien e kodhi kucho koko migoyo ni en koko mar wasiwasi oken koko mar telo mar ariyo kadala jaduongo dhi wuoth nyithinde chako penjo ni koro ere ng'ama wuon dala ni ere baba mangoro idwa kel ka gimitimo nutego dala mondo urit dala nyaka wuon dala wach ni koro atimo gima onego watim gima ng'e ni wadhi timo kata kwa wachi ere kaka dong Azimio bed motegno ok ayiera gi jogi nikech wach moro ni jatelo masani Ruto omiyo jakom lwedo mondo dhi ochung'ni okapano mieno here eno geno mana ni kodhi tayudo thuolo kaka dong kora alosi kata keth piny kaluwore gi mani miyo wan be kwachako tungni to wamiye gima odwaro nikech kwachako lero sami lero e kapogo uyo yot an kada an kendo mbaka mwanyago ka wan kendo onego kore ka wabed kanyachiel moriwore malong'o kaka Azimio goso kaka ODM abro bire kaka Azimio wachaki
wach ma party leader ni lawyer Nyikal constitution oketo gimoro ni party leader ni yiero ji no bet kanyo kiyiero jakom party leader telo ma jakom ni en tend jakom uwuok ga uwuon mana ka no wuok ka Jaramogi nodhi ne jubet kamoro piny moyiere ni koro jakom in mitelo no paro mane ji nigo ok nobet kamano miyo gima ji laro party leader ka koro okay gidwa wuotho wadhi campaign ayie uloro piny mangima kwase loro piny mangima wakili biro wachonwa structure mane makori bet go piny ka kori yiero party leader be nitie party leader en gima wuok kende ng'ato biro neno kaka wan kane ng'ane telnwa to ng'ama dwa telo bendo ng'e sigand jakom emomiyo en party leader gik mosetimo kuond mosedhiye wach kubiro kata ka koro maandamano nitie kako chung makoro ji biro luore joma dwarogi gichak tiyo matek kaka iwacho ni jela nitie to gichak gidhi e jela gibede jela matin ka wach ero jakom ka koro onge maandamano dwa wuok wadwa neno ng'ama chung makoro ji duto koni wan bang'i mane party leadership biro wuok kende to koro jogi to da warire mondo wabed motegno lero ni miyo Azimio biro bet manyap kendo joka biro neno kaka donje e iwa ODM kate ODM main party leader ema penjo position mag ODM miyiere ji en jakom jagoro jakweno mago kamago mago donge nitie jakom wa en nga John Mbadi jagocho wa en nga Sifuna jakeno wa en Timothy Musire joge moko kore konego sani wabed motegno ma an kanyo wan seme wawacho ni kore ka party okel party members mondo ji obed motegno sama koro ji ling kore kugero party maduong nitie gik ma kwa wacho to an samoro kadwa wacho inya nikech jakom to wache ga ni disababa en sechadi ariyo simu tindi yalo kata gisimu onge odhi kanyo to mago bende kwa wacho to wawacho mos nikech odwa dhi campaign to jomo campaign go biro ng'iyo ni odhi tiyo nade ka koro waketo wach ni wadwani obed kodwa ka bedo biro duogo mano dhi nade gi campaign modhi timo kata ka in miyiero to ng'ani wacho ni ng'ami dwa yiero ni wacho ni an ka to kucho babo loso giga to kendo wachuno jakomo wacho kata ni ka piny dwara to naduoge ing'e ni mano wasemiyo wacho gima ka koro ji dhi campaign kucho to ji nyalo campaign yes koro niga wabedi an gima wacho kata kam wabete kaka joduol ODM nyaka bed motegno nikech ka ODM motegno mok walare iye te ka Azimio nitie ka ODM onge Azimio nitie mane penyo maduong' mantiere kar kanyo bas koro Azimio wan go pio wandae ni kanyo lakini ODM ai luo interest ka wan mwachako goko sani ni an madhi bet party leader an madhi bet party jakom pod ni ka paro no ok dwa bed ni wan jomo yier ma ji chiegni 30 gi wiyegi ni gino pok obiche pachwa ok wang'e ni kaka nochak Ford Kenya dongo wang'e kuma entie paro ni ok wang'e ok nenwa ni dipo kama bodhi kama udwa miyo wawach gik mang'eny e kor muya wachiegni fulo inyango e ir buinya owinji daktari kendo wacho maber daktari so miyo ok dwa ni naninda to nitiere jakom nitie wang'e nodhi wang'e ni tich dwa notire bang'e ko onge wang'eyo ni kochopo kama koro ni ok onyal bet ka ng'ato dhi chung wang'e ni kaka oganda wan be nyaka watim ang'o kik bed kaka story ma Uganda awinjo ok ang'eyo ni kingdom moko gi wan be joluo manochako gi Uganda to wegi erokamano donga wacho kare wacho yo makara gena weyo thuolo mano mar yudo
weche mogik ma walose to weche mogik ka walose agenda tarik kani wach moro amora Tabitha kachel koda ka wakili Willis Otieno ang'o yudo thuolo mar chiwo weche mogik gi kinde mabiro to sani adani mondo oranga ne weche mane owach kanye county ma Siaya dongi dakika achiel to sigana ne bedo kanyo e thuolo mar dakika achiel gi seconds moko 10 wiye kanyo kaito bang'e ang'o winj mana wach mogik otenore kod chal mar arita kwe e county ma Siaya yangore nyaka sani kendo ywak nitiere obilano mano owito ngimane kata mano negi county ma Siaya mana juma mokalo nyaka sani obila koro iseyo ni tiyo kod teko mathoth nitiere MCA mane oloso adani wawinja kangwa wayudo duonde no sani wawinja duonde ka to bang' kangwa duogo wayudo wach mogik otenore kod sigana ne mawuok e county ma Siaya. Waketuru gweng' mondo koro bed kod kwe mondo jowa odogo tijegi kaka nyocha gitiyo nikech mane gima gidakgo ka wamedo goyo jowa to joma nyosemaki to semaki to koro wagoyo joma bende oge makosa to ok ber ahinya ok anyal ling to gandana sani kiwuotho kata kibiro e chichuni wagi godhiambo kidhi kamito karomo sa 12 ji osedari e chiro kibiro Nyilima karomo sa 12 ji osedari e chiro kidhi Oyude sa 12 ji osedari e chiro kidhi Ndarokago sa 12 ji osedari e chiro kidhi Ndori sa 1 Ndori odong' chalo gunda to mae kama ngima jowa nitie sanda kwa police ni kata ka koro gitimo investigation to ngima mag jowa giwe mondo bed gi kwe mondo jowa otim ohala gitim nonro kapod nitie jok mane oyudre kethni mapod ni oko to giluwa yo makare mabiro miyo gi makgi to giwe timre mar dhi haras ji kata buogo ji e chirni nekoro moke jwang' mabiro mokwongo gin apedha mopogore opogore apedha mokwongo en mar kong'o moko puodhi mane timo kanyo ma bende yangore nokelo tho mano mar obila no machielo bende en apedha koro ne jok manonego obila ni mano matimore kanyo e chiro mopogore opogore mane luoro mantiere kar kae ang'eni county ma Siaya nigi welo ariyo kinyi ma kawuono wakili kachel koda ka Tabitha adana chak kodi kendo ka ang'imed gi wach mari mogik kantiere kar ka apedha ma itimo kong'o moko puodhi nek mar obila mantiere kar ka arita kwe mine matimo wale chiro yudo buok mopogore opogore obila otim gige yo machalna mokwongo aparo ni en gima kare ni gima obila onego bed ni timo en miyo jopiny bedo garita makare to jopiny bende ok en gima kare ni gibende gitiyo gi teko mang'eny kendo gidhi extreme to ginego obila kata kamano aparo ni obila bende koro sani ma koro ne waseyudo gino timre wik mokalo ok onego bed ni koro jopiny dak koluor nikech obila bedo lipa kisasi koro gima paro ni onego tim in that situation en ni jopiny aparo ni gino timre Bondo onego gibed with maybe baraza kata giluong romo moro to gibed gi winjruok kind obila gi jopiny giwuo mondo giyiere mondo wang'eni to arita mar jopiny bochalo nade mondo gibende gidag ka giluoro kendo gitimo wendgi kaka onego bed ni gitimo ma ok giluoro kok kamano to aparo ni sirikande wa makor gwenge onego jiw security kata safety mar jopiny kinde moro amora. Erokamano ahinya Tabitha. Wakili wach mari mogik otenore kod sigana mawuok Siaya ni bende wach maduong' en ni wach seche to kethre Siaya koro gi sani ok onego bed ni polise koro donja i gweng' to go ji tema giyudo godhiambo ok ber ni polis notho kane gidhi luwo ma joma lunyochanga to mano ok miyo gi license mar go ng'ata ng'ata nikech iye kanyo dwar gi joma innocent koro ok onego bed ni pile kila godhiambo ka timre oyude sani ni koyudi mane ndara na goch timaki teri mbele mano gima ok onego timre polis otim uchunguzi omany joma nonego polis no ok ji temo dak e gweng'no nonego polis no omany mana joma nonego polis no mondo kawnegi atua jomodong' to dhi mbele gi ngimagi kaka dwarore. Erokamano ahinya emakelo nya Sudan wacho ni Cleo yawre uru kanyo mos na welo duto mantiere kanyo ka wacho ni piny na okil ni bende nitiere jalumo osewuok kopogore gi Babu Owino mar kawo kar Raila Odinga kendo chaki penjre okil ni nyisore koso koro ni joluo gol pachgi mar bedo ker mar Kenya koro gimany mana lemo ma piny kae koso gidhi kure inya duoko nyar Sudan. An gima nya wacho maduong' en ni onge jaluo gi sani gi pacha manya chopo
filo weche mag jakom kamano moseloso level manyalo chung president manyiso ni the only thing minyamanyo chako mana deputy aya ero kamano ema kile isebito ka to senya dore lela omana mar deputy aya wach mogika daktari Koti wach siaya gima chendo garita kwe kata gi gik mang'eny mwatimo thurwa ka yolingalinga gik monego chan kako kendo keta rita kwe gik matimore matindo tindo ing'iyo kadha gimoro notimre kata nigi ng'ato to make to katieko ndalo matin oduogo gimotimre onge moko be nyo kwal olaw ji omangi gimatimore onge ng'ato bende otur ode olawe gimatimre onge mane mamiyo ji mokwongo igi wang' gi jo arita kwe magin polis koro ka gibiro sani to ji wang' kod gin kechunge gimatimore mar ariyo gin kadine nigi ginono ma gimatin kotimore tinono manwang' ng'ama otime matere matweye to ji bet kod luoro kendo luor ne joma rito kwe to ka koro achiel otimore ni koro neg polis kore ka piny duto tuk ginon mana joma notimo gini to giwe jopiny odagi kata ka gidwa rito okochuno ni nyaka dar ji kudaro ji turi tango ni udaro ji chirni kore urito udi gibede beda kuro giket kwe gine kaka kinyalo biro jotim jigi kama ne gino timre gidhi ginon to maduong' gibed ga ni pile gimoro matin mowuok titime gimoro to ji ng'eyo nyithindo dongo kong'eyo ni kitimo gima kama to gimoro biro timi to gibet gi luor kod luoro erokamano ya daktari James Nyikal Tabitha Ogutu kachal koda ka wakili Willis Otieno erokamano ahinya wacho kani joluo kik waninde class nyaka wabed mbele wach mar ODM succession politics ni nono wabiro yudo kama mwana si wetu an one of top Luo political commentator Nairobi ka Engineer Lazaro Kanyamboko wacha kamano mane makelo egiko giote ma wuoro ma wasomo karkagi moko somo orgi ne joiso duore chenro mar mbako romo odhi somo gi ka otayo twake chal mar uchumi mapacho kae na taye chenro kinyima kawuono nyinga Cleophas Oloch jakisumu kanya kwar mokeo nyaka